bedo detained katike ichwadi otang'ech ma ok ochwali e do tibudo Kenya ka chik wacho ni komaki to seche 24 ma working hours onego bini chwali e do king'iyo Tundu Lissu ne gindalo mosekao kata mana jok ma Kenya ka kata mana jok manyo nigi weche manyina no tenore gi weche moko mag nek manyo timore pacho ka ino kantie jok manyo osewuok mak mana ni kucho do pod ni e lwet president Mai momiyo kata mana piny Uganda nyocha nineno ka Kiza Besije pod nie e odange nyaka sani kendo sani gidwa loko chik ni ng'at ma ok jalweny inyalo teri e do mar jolweny maina ataro mar chik king'iyo wach Tundu Lissu ne gidende ni kaka lek ni pod ok omiye bail nyaka sani mama no dine timre Kenya ka kata mana ng'at mobedo charge gi nek kata gi makosa madongo kosa dito nyaka chwale do makoro do e mati mangoa kata doko ni wan gi mibadhi achiel ariyo adek e do ka lakini wago okang' malach e do to mane momiyo kineno piny ma piny ma do nyalo wacho gimoro ataro ne executive yes joka onge do Tanzania onge do president ye do Kenya ka bedo ni neno kantie yuaruk mane kind do to gi executive bad migao motel ne gi jatend piny berie moloyo nikech samine no ka do yuare gi William Ruto to nyisi ni do tiyo to kineno piny ma do okiwinji do muol do timo mana jatend piny nikech kawuono ka ane jatend piny to an gi makosa an gi yuaruk gi jay to ang'iyo ni to court mane miteri e jay judge mane man kanyo to awinjore ni bas judge miluongo no nyango ng'ane ema mi kes ni koro en kose mi kes mana kaka ndalo yande ne mo itimo koro kati tero ng'ati do to dhano ok nwang' ratiro mano sama dhano ng'e ni ratiro onge dono to en gima rach nikech piny no nyalo muoch achiel kuom gimomiyo piny Kenya no muoch igni mokalo 27 kujo nikech ji ne onge gi geno ne do koro bedo ni do tegno miyo ji yudo kama giringo gidhiye ka sirikal nyanyasa gi kamano amed gima matin katieki nitie gima chielo mabe wilgo ka en dibed ni Kenya kata sirikal mar Kenya bende nitiere kod wache gik matimore gi nikech ng'eni kweth mineno ka igeng'o ne gi Tanzania gi gin be joma keto sirikal tesre Kenya